jakom mar AUC obro timore, Trevor. Seth, kapok awe idhi to ombulu ni idhi goye nade? Idhi goye dichiel tiyudo ng'ato ma bedo jakom mar AUC kosi idhi goye nyadiriyo, idhi go ombulu ni nade chakre ngeso? Nam Trevor, luore kaka turnout mar elections go bro bed nikech kila the winner naka obed gi over 32 votes out of 54 nikech ka winner yudo 32 votes and above, mano mean that the winner brought the second stage, which is the second majority. Nikech the first stage luoregi kaka ngato bro yudo the 2/3 majority. Erokamano Seth, to kapok watieko wachni to ntiere pinje moko abiriyo mwang'eni ok dhi go ombulu kaka Niger, Mali giri, mano koro ng'iso nang'o? Mano ng'iso ni the total votes kata jotend piny ma dhi yiero jakom mar AUC yiero mar ngeso gibro bedo pirabich nikech ing'eyo ni Africa en gi jotend piny 55, koro the suspended heads of government and states as a result of coup ogbi goyo kura mar ngeso mar yiero jakom AUC. Erokamano Seth, mano Seth Olale kugo kodwa mbaka ken dala mar Addis Ababa, Ethiopia, kama bura dhi timore kendo idhi go ombulu ngeso. Lakini chakre kiny gi yiero commissioners, tire ji adek kende malaro kom mar AUC Commission Chairperson, men Raila Amolo Odinga, Mahmoud Ali Yusuf ma Djibouti, to gi Richard Randriamandrato mar Madagascar. To wang'eni pinje moko abiriyo nitie mok dhi go kura: Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso to gi Sudan. Koro gima dhi timore ni ng'ama oyudo ombulu mang'eny mogik mokalo 32 idhi yier. To koko timore kamano to idhi chak inuo ombulu. Ng'ama koro oyudo ombulu mang'eny mogik e kindi no, mane jakom mar AUC. Ngiso ni ng'ato idhi pangi ni namba 1, 2, 3. Koro ng'ama oyudo ombulu matin seche moko kuongo go ombulu en idhi gole oko. Koro dong ji ariyo kende. Ombulu machielo michaki goyo to koro giyudo jakom. Wabro go touch dala mar Addis Ababa juma ni te, kendo wabro bedo kwa kelo ni weche matimore achiel kachiel chakre Addis Ababa kanyo. Wan gi langwa mochung' motegno mabro ng'isi gik moko tema dhi mbele chakre chak go ombulu nyaka chieng' yiero gigi. Okamano kete mana Ramogi TV ka endie odhiene mbele gi weche manyien sani. Ni riwruok makelo kanyakla jotend kanisa mawuok e alwora ma Nyanza, motis ni Nyanza Council of Church Leaders, kanyakla kod moko kuom jotelo makaluo obago alam ne jalar kom mar riwruog pinje Afrika AUC men Raila Amolo Odinga motelo ne yiero ma idhi bagi Addis Ababa, Ethiopia chieng' ngeso. Alam no mane otelne kod Bishop Washington Ogonyo Ngede onyiso geno kokalo kuom alam ni Odinga oromo kom makamano. Ripota marwa David Abonyo miwa ler mar wachni. Ka odong' mana kinde machuok kende to riwruok makelo kanyakla pinje mag Afrika timo yiero mar jakom margi, jodolo kaachiel kod jotelo mawuok Kaluo obago alama makende Raila Odinga kaka achiel kuom jolar komno motelo ne yiero makamano. Jodolo go okwayo oganda jo Kenya aila to joluo mondo oriwre kanyakla e kinde ni kagiketo kwe kod alam mondo loch obi obed mar Odinga chop yiero no. Today is a historical occasion. We gather here today as bishops, all bishops in Nyanza, to have a time to pray for our son whom we love so dearly, the Right Honorable Engineer Dr. Raila Amolo Odinga, to have victory in the upcoming election. We are praying because praying to God is a key to open everything. And for now, we are praying for Raila Amolo Odinga to win. Korito jotelo mag siasa makaluo kotene gavana masia James Orengo bende onyiso chirg margi ni Raila Odinga dhi yombo e safar mokwongo e yiero makamano kaluore gi chia mare. He has many bullets left, and in the name of the Lord and with the support and protection of the Lord,
those bullets will never be exhausted. In that victory, we need God to be with us. We are all in one accord. And just like the Bible promises, if you ask God for fish, He will indeed provide it. We are asking for Raila Amolo Odinga's victory. We believe that that victory is coming. Round 1. Gimedo ni nyaka giteg duond bura mar ODM kata e kineni ma jatend gi mako tich mar AUC. Omiyo ka jakom dhi yudo kom mar African Union, nitie gik moko ma ok wanyal wish away. They are irreducible minimums. Omiyo nyaka wa strengthen the party. Mondo ka en kocha, to ot moweyo owe kochung' ang'owa, kochung' motegno. Moko kuom jopiny mane oywere alama kamano bende okwayo ne Raila Odinga awi maber e yiero makamano. Baba waheri kendo walamoni maber mondo ichop piny cham mondo ikaw gini e lweti. Ka odong' ndalo adek to igoyo ombulu. Jodolo kachiel kod jotelo mag siasa koro obago alam makende ne jalar komno Raila Amolo Odinga mar neno ni oyudo loch makamano. David Abonyo, Ramogi TV. Bas kodugo pacho ka ni twak ewi ng'eto mar doho mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mar yango Kenya Kwanza kaka kweth jood bura mathoth okelo ywaruok kod sinema e od bura mamalo kendo ma Senate bende. Jood bura kod senators mag Azimio ne omonde od bura kendo bete kombe mag kweth jood bura mathoth kendo weyo jowetegi mag Kenya Kwanza ka guonyo wiyegi. Kaka jofombo maro mar siasa Chris Owino leronwa, Junet Mohamed kod Millie Odhiambo nokawo lemo mag jotend kweth jood bura mathoth e kinde ma Kenya Kwanza bende oramo ne gene kweth mathoth. Tielo mar ang'wen mar od bura mar 13 ochakore gi sinema manono e od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate. E od bura mamalo, jood bura mag Azimio omondo kawinyo ma jamondo kendo bet e kombe mag kweth jood bura mathoth. Order, honorable members. Kaka yo mar keto e tim ng'eto mar joyal buche adek mag doho mamalo mane owito oko ng'eto mar spika mar od bura Moses Wetangula mane oyango kweth mar Kenya Kwanza ka kweth jood bura mathoth, Junet Mohamed okawo kom mar jatend kweth jood bura mathoth kendo meno tiende tok loko loch mar Kimani Ichung'wa. I am privileged to speak from the seat of the majority leader. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of Parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon. E bathe korka cham, Millie Odhiambo obet e kom mar jalek kweth jood bura mathoth gi chia bang' diro oko Silvanus Osoro. I have therefore, as the majority party whip of Azimio, today handed over to your office a copy of that decision of the High Court with a letter that we are giving you our, according to the standing orders, our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui. Kido market gimano bende onenore e od bura mar Senate kama jale kweth jood bura mathoth Boni Halwale owit e koyo kendo koso kom mare. Ywarok makamano onyono kama tek e kinde ma Millie Odhiambo okwayo spika mar od bura Moses Wetangula mondo ogwe tao kaluwore gi chik mar doho. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boschole to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. Wetangula kata kamano ochung' ewi koke ka owacho ni okonyal gwetao nikech doho ne okogolo chik makamano. There's no motion before the House about the Speaker. Number 2, I am a senior lawyer in this country, and I'm your senior Millie Odhiambo. I have read that judgment with a tooth comb, and there's nowhere it requires the Speaker to do what you are saying. More particularly, the final findings of that judgment, which as a distinguished learned friend,
we had an opportunity to read through together. Jo od bura mag Azimio okawo chung' motegno ni Kenya Kwanza nyaka mi luor doho mana ka gibende ne gimiyo luor doho mamalo mogik e wi yiero mar tend piny mane oyango William Ruto kaka jatend piny. And as you know now, many things have gone under the bridge. There is this animal called also broad-based, Mr. Speaker. We want to broaden, deepen, and tighten this relationship, Mr. Speaker. Whether this decision quashes and changes the position of majority and minority is if we want to practice impunity. Mr. Speaker, and I agree with the observations, it is not in this forum to question the reasoning in the judgment. That must be questioned elsewhere. The only issue is it the finding of the court? And it is. And if we are to be a country that practices the rule of law, let it be appealed. But until then, let it be implemented. Let the Honorable Junaid Mohammed be the majority leader. And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not. We cannot even proceed to constitute the House Business Committee today because we neither have a majority or a minority leader. We have to determine those questions first before we go forth and constitute committees of the House. Korka korgi, jo od bura mag Kenya Kwanza, oramo ni doho ok nyal nyiso od bura katayo chenro mage. No court, no law can tell the member for Ugenya, MDDG, that he must remain in Azimio. There is no court, no act of parliament, including the Political Parties and the Political Parties Coalition Act that was acrimoniously passed in this House at the tail end of the last parliament, can force the 8 members of UDM to associate with Azimio. That cannot happen. Gwandruok makamano ochungo chenro mar gwelo jokanyo mag komiti mochung' ne tayo chenro mag od bura, gino manyiso ni onge twak moro amora manyalo dhi nyime e od bura nyaka chuok komiti makamano. Kata odoko ni onenore ka wach matin kendo piem mar siasa e kind Azimio kod Kenya Kwanza, wach mar ni ng'ano man kod kweth mathoth e od bura nyalo rocho chenro duto mag od bura kuom thuolo ma ok ong'ere kendo nyumo piny Kenya e bugo mar chik. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Nonro koro yango ni piny Kenya poko goyo kang' malich e kedo kod mibadhi kuom higni 5 sani. Kaluwore kod nonro ma Transparency International mar higa mokalo, piny Kenya oyudo points 31 kuom 100 e wi weche mag mibadhi, gima koro kete namba 121 kuom pinje 180 manotimnegi nonro. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Achiel kuom adhonde madito mosebedo ka chamo piny Kenya en mibadhi mamiyo sirikal wito omenda matara odiochieng' kodiochieng'. Kata obedo ni sirikal osegatemo yore mathoth mag duoko chien mibadhi e pacho ka, nonro koro yango ni onge olemo malong'o ma chenrogo osenyago ahinya e thuolo mar higni 5 mosekalo. Kaluwore kod nonro mar Transparency International mar higa mar 2024, piny Kenya oyudo points 32 kuom 100 e wi weche mag mibadhi, lokruok mar point achiel kende kipimo kod higa mar 2023 kama ne ene gi points 31. Kata obedo ni piny Kenya osebedo katemo keto okenge mag kedo gi mibadhi kaka tiego oganda wi chenro mag sirikal, nende ni onge gima lich ma oselokre. Lipot mar Transparency International bende yango ni asoya, tiyo marach kod omenda jopiny kod ketho pes jopiny gin moko kuom yore ma jopiny ywak ni ketho omenda maggi. Riwruogni koro chiwo moko kuom paro ne sirikal ma inyalo ti godo e kedo gi mibadhi, ka achiel kuomgi en keto ni adiera en achiel kuom siro ma joma manyo lemo mag sirikal nyaka bedgo. Sirikal bende jiwo mondo omed tiego jopiny e wi chenro mage, ka jopiny jiwo mondo chung' motegno kod chike marito mwandugi. Mogik en rito ratiro mag oganda, ka sirikal dwaro mondo we weche mag teko jo Kenya oyaye kendo weyo ji duto ma obila ni godo ataro mar chik gi e kindeni. E alwora mar pinje mag Afrika ma Ugwe, piny Rwanda ema oyudo points mathoth magin 57 makete kaka piny ma mibadhi tine e kind jowadgi e alworano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migao mar thieth ka otenore kod tenda rita kwe gweng' mag Suna Oruba location ne sub-county ma Suna West dhi nyime kod timo apedha ne jogo maluokore aora ma Migori kaka yo achiel mar kedo kod tuoche kaka kachocho kata bilharzia. County ma Migori achiel kuom county nedore alwora mar Nam Lolwe, babende kwano oganda mathoth pod yudo tuono mar kachocho kata bilharzia. Kanyaka sani, lipot yango ni e county ma Migori, atamalo mag oganda maromo 18.9 nitie kod tuono mar kachocho kata bilharzia. Wachandore sana gi tuo mar kachocho. Gino chandowa sana, kata hospital ginene pima ka olil.
are kaka kuma yuto pi maler en distance. Landruok mar tuono osetudi kod kwan oganda mathoth matiyo kod pige ma olil mawuok e aoche makamnie odake kod jogo molosore e bunge. Tuo mar kachocho gi dholuo hinyo jodak makarwa ka ahinya nikech kwa winjo report kata mane miechwa jogewa mang'eny tuo ni gin godo, to kaka wang'eyo ni tuo ni biro nikech pi mwatiyo go ok ler. Mako negi nyithindo kata joma dongo bende tamore, kachocho ni otamogi kata mana udi tie ji oweyo. Sub county no Manyatike ema otelo kod kuon malo mag jogo iko mantie kod tuono mar kachocho e atamalo 37 ka iluoko sub county ma Suna West mantie atamalo 36. Oganda mathoth mowuok e gwengegi pod tiyo kod pige mag aoche ma ochido kaka Aora ma Migori, Aora mar Ongoche kaachiel kod Munyu. Kaka yo mar kedo kod tuoche kaka mano mar kachocho, apis ruoth ma Suna Oruba Charles Ouma ka otende kod migawo mathieth e kaunti ma Migori sani temo pedha ne jogo maluokore e Aora ma Migori. Machalo kamagi seche ma ng'ato losore pi, seche ma ng'ato luokore pi, magi nyalo kelo tuoche kaka bilharzia, amoeba kod tuoche moko, kolera kod tuoche moko manyalo kelo shida ne ji. Asa inyalo yudo kata pige mitiyo ji mang'eny matiyo kodgi, moko be tuomogi idhi ti kodgi otende. Ikelo tuo ne jopiny. Koro en gima adagi kabisa joma luoko e aora. Maka wana yudi katikala kala nikech kano ting'o nyaka jokuoge. Katikala kala wana maki. Nikech gimomiyo iluwo yo meti aora to ma oko ni ok idoluwo. Nyiso ni ingi pachi more e aora kanyo. Ouma wacho ni kuom oganda mathoth e gwego mag Suna Oruba luokore kendo moko lose nyaka Aora ma Migori. Aora ma bende pige tiyo kod oganda mathoth gino mwanosimo tuoche kaka mano mar kachocho koro landore mathoth. Iyudo ni Aora Migori seche moduono ma pi ni piny, jok moko kawo advantage. Gidhi giluokore Aora Migori, moko be losore ei aora kendo pollute pi ma ji bi konyorego. Wasebedo gi jo public health kaachiel gi security officers ma Oruba, ng'ata mwadhi yudo ka luokore Aora Migori duk, in wabiro maki kendo wabiro luoko kodi sheria. E seche ma bende itemo apedha ne jogo maluokore Aora ma Migori ma okumo oganda e gwego mag Suna West dwaro mondo koro piny owacho koro migi pi maler mondo koro kik giti kod pige mag aoche molil ma bende osebedo ka miyogi tuoche. County government nyiche nokonyowa pika, pok giyawo pigni mobedo malach, pok gigero pigni mondo pigni obed kaka onego bedi, mondo jo area makagi oyud pi mondo gimodhi. Gitiyo gi mana pi mongoche, to pi mongoche ni en pi molil. Pi mar ongoche ni kelonwa tuo mar kachocho, ohinyowa. Koro wakwayo sirikal ni koyie to kelnwa pi maler mondo okonywa. Ka opogore kod geng'o tuoche ma ikelo kod pi molil, ruoth mar Suna Oruba Charles Ouma wacho ni nitie jogo eko maluoko odiechieng' alanga e Aora ma Migori e chuny boma ma Migori. Gino bende koro kelo wich kuot ne oganda kaunti ni. Jok moko be luokore machiegni gi dho skul kama iluongo ni Deep Primary School piny mare kanyo, kendo miyo ka nyithindo ka giluokore piny kocha nyithindo ng'utgi ka nenogi, omiyo gima chalo kama ok wabi yie kata dichiel nikech wasebedo kwa wuoyo kodgi gi mos to gigolo teko margi kendo giyenyo. Nikech luokruok Aora Migori en gima kelo tuo to kelo wich kuot. Nikech odiochieng' ng'ato lonyre duk kochalo kaka jajuok, ji kalo to kendo nene teno jachiro oluokore aluoka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Counties makaluo ahinya to Homa Bay kod Kisumu ofwenyore ni osegoyo okang' ahinya e sectors mag pur, somo, ohala kod limbe. Maendi kaluwore kod nonro mar paro mar oganda motim kod kambi miluongo ni Infotrack. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod nyawadgi ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o yang kaka moko kuom governors matiyo maber moloyo. Kaluwore gi lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack, oyangore ni counties makaluo osegoyo okang' ahinya moloyo to e sectors mag thieth, somo, pur kod keyo teko stima pachoka. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okawo namba 3 gi atamalo 61 kuom governors duto 47. To Kirungu Kang'ata mano yangi kaka gavana matimo maber moloyo gi atamalo 68 kod George Natembeya ma Trans Nzoia mano okawo namba 2 gi atamalo 64. Anyang' Nyong'o mar Kisumu nokawo namba 4 gi atamalo 59. E sekta mar thieth, kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth, Homa Bay oyang ni okawo namba 1 gi atamalo 53 kiluwe gi kaunti ma Murang'a manigi atamalo 52.
Counties ma Kisii, Kisumu, Nyeri kod Kirinyaga duto nigi atamalo 46. Komachielo, e sekta mar somo, noyangore ni Homa Bay osegoyo okang' kendo nokawo namba 2 gi atamalo 53, to kaunti ma Murang'a mane nigi atamalo 54. Kaunti ma Trans Nzoia komachielo ne nigi atamalo 51, ka Elgeyo Marakwet ne nigi atamalo 50. Counties ma Homa Bay kod Kisumu bende lipod ni oyango ni otele sectors mamoko kaka mag wuoth kod kungo apeini kipimo gi counties mamoko pachoka. Sekta mar ohala kod limbe kama Homa Bay ne nigi atamalo 51 ka Kisumu ne nigi atamalo 47. E kinde ma oloso gi jofwambo, Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata olero ni oseketo kenge makare ahinya to manyo yore mag medo suru mosekonyo chwalo dongruok e kaunti no nyaka rang'iny mamalo. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity, so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, the medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers. E kindego, kaunti ma Nairobi oyange ni okotimo maber ahinya kaluwore ni en boma manigi oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kod kwan mamalo mar oganda manigi lony mamalo mar somo. It's hard to be a city county because development is significantly higher than in other places. So because you're dealing with a cosmopolitan, highly informed populace, it is going to be a more challenging place to deal with. And when you promise and say you have what it takes to do it, you better be ready. Counties moko timo maber ahinya kaluwore gi lipotno wachore ni nigi medruok ma mibadhi gionge kod ler ewi kaka omenda ma counties itiyo godo onge ma tudruok makare kind sirkand counties kod sirkal mamalo kachiel kod donjruok mag siasa. The reason why they're giving lower indices is increased corruption and mismanagement of county funds. When it started, there was excitement. They expected things to go expeditiously. But as things have progressed, they have seen things happening within the county governments which they have been not happy about. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Aput machuogo duol mar IEBC okoni giseyudo kwayo mag jok madwaro lemo mar bedo jakom duol mar IEBC. Giwacho ni nyaka sani giseyudo kwayo maloyo ji 300 ne lemono. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso kod ute fwambe magamo e boma maduong' ma Naivasha e kaunti ma Nakuru, aput machuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC okoni kod dong' dala adek to giloro chenro mar oro kwayo ne jok madwaro bedo commissioners mag IEBC. Duolno okoni giseyudo kwayo mag ji molap dhogi ndong' ne lemo mar bedo jakom mar IEBC maromo ji 339. The panel proceeded to call for applications from qualified and interested persons. So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications. Aput moyiedhi mochwe kom kod Nelson Makanda okoni gibiro loro chenro no kendo temo goyo kogno e jok mo oro kwayo mar neno ni kochopo dwe mar 5 mar higani to duol mar IEBC biro bedo ni oseikore mar chako loso chenro mag tayo yiero pachoka. If we give the names by the 25th of April, it means by May we should be having a commission in accordance with the law. Duol koni nyaka sani ipog yudo barua mora mowuok e doho machungo chenro margi kata matin. Jumbe mokalo Okila Polomboya to kod mane en jatatije riwruok ma okinde pachoka LSK ne odhi e doho kadwaro ni mondo jachut paro ne jatend piny Adam Solo e gweche mag ochumi mondo nyiedh oko e kanyakla mar apudno. We leave it to the court to make decisions, but as far as we are concerned, there are no injunctions. Therefore, we are continuing with our work with that member until as directed by the court. Apuno konegi yango midhiro ma mibadhi nyalo kelo e chogo duol mar IEBC omiyo gisingo tiyo kod ratiro adiera e loso commissioners mag IEBC. Of the task that we have been given,
and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable commission, and a commission that will foster democracy in Kenya. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jood bura mawuok North Eastern osiro dwaro mar jatend piny Kenya William Ruto mar golo oko goyo kogno jodak makono eka mondo migi opandi. Kata kamano, Senator ma Makueni Dan Manzo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka luor chik mayango kaka imiyo oganda opande to ok ni otiyo kod thuolo mare mar telo e timo chenro moko luwo chik. Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Pogruok e paro pod medo neno i wach mar jatend piny William Ruto mar golo oko goyo kogno jodak ma North Eastern eka migi opande. Ne jotelo mawuok North Eastern ma en paro makare kendo giseyo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kuom seyo paro makamano. Groundless and irresponsible allegations made by the Honorable Kalonzo Musyoka, who has insinuated that this landmark reform is a political maneuver and plot to design to influence the outcome of 2027 elections. Such baseless assertions serve no purpose other than to politicize a matter that is fundamentally about the protection of human rights and the defense of the constitutional justice of these people who have been here to marginalized. To mana bang' nyirni machuok, Senator ma Makueni Dan Manzo korka kore owacho ni jatend piny nyaka mi piny Kenya luor makare kaluwore kod dwaro mar katiba kendo ne ni okenge makare oketi kapok opande ochiw mar keto arita makare kinde chiwo opande ne jogo mawuok e gwenge ma North Eastern. What regulations do you have to make sure that if somebody crosses and want to become a Kenyan, then what do? We are very much aware that our borders are porous, that especially in Western Kenya, a lot of Kenyans have both IDs for Uganda and for Kenya. And we are aware that Kenyans cross and vote in Uganda. We are also aware that a lot of Ugandans who have Kenyan IDs cross and vote in Kenya. This cannot continue to be so, and that evidence I have. And I know the organizers and the people who do that. And it's a part of rigging the election. So we want to tell the president, Kenyans are not happy with very many things. Manzo owacho ni kaluwore kod ndicho mar ruodhi moko abich kinde mane jatend piny ochano limo gwenge ma North Eastern nyiso rem mar arita kwe kendo kenge mowinjore nyaka ketie tim kapok opande ochiw ne jogo mawuok e tong' mar Kenya e gwenge ma North Eastern. When the president was there, chiefs had been kidnapped. Are you going to issue ID cards to people who violate the border, cross it, kidnap our people, and even sometimes for ransom? So we first want to know what is the situation of the chiefs. They are Kenyans who were preparing for the president to come there, and they dare get kidnapped. Manzo bende wacho ni chik mayango kaka imiyo oganda opande nyaka lu kaka en kendo tim mar jatend piny William Ruto chunge bathapaya ka oloso gi jopiny e kinde limbe mage okonego bed ni en chik maloyo chik ma katiba oyango. Bende omedo ni jatend piny onego we timo timbe moko madhi ataro mar chik nikech odwa loso nyinge paw siasa to nyakonchiel othiro dongruok mar katiba ma pacho ka. There are regulations and an act of parliament which regulate as to making sure that you sieve out to make sure that the people you issue with IDs were born in Kenya and have not crossed the borders. And this applies to all borders, not just northern Kenya. And therefore, cannot purportedly be made by the president on a roadside declaration. So the president cannot make law. And if he makes a presidential order, then there must not be another existing law in that particular realm. And as soon as a law is made by parliament, then an executive order comes to an end. And therefore, the government must respect the law as it is. It should not be used for political purposes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Aya wadhi yu moro machuok lakini aneno kuseoro ote mar 2:09 ka Eric Odemo ka ya chunge ka Nyamkago. Wacho ni Trevor ni ka endi kan godhiambo mindi wuod Kambuji. Sani koro walemo ne mana baba Raila Amolo Odinga erokamano ahinya. Barak Ndama wuod Watho Ng'er Kadem wacho ni Trevor timna mos ne Joseph Obosi kuom wito mamane. Mar ariyo hayo maber ne jakom erokamano ahinya. Ramogi ler kendo chenro mar oimore ochoponwa makare ka wan gi babana Paulus Ogola, mama na Evelina Oko kod Lydia Chieng. Hayo maber ne jatend ODM Raila Amolo Odinga e chenro mar AUC erokamano ahinya. Aneno ka indika makamu bende oseoro ote mare
wacho ni Trevor nasedonjo Addis Ababa gi Ray Omolo interior PS ma en bossna. Kamano ahinya kendo nowacho ni mosna Senator Masiaya Dr. Buro Oginga, mano ng'ama wisdom mare in life ni malo. Nowaseoro ne ote, kamano ahinya. Aneno ka endi bende nitiere Trevor ma Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima. Wago erokamano ni David Ochieng MDG Party kuom mattress kod ongede madirom 241 ma opogowa kiny Kayole Nairobi ka. Mosna mamana Rosalina Obuon Nyokongo kawuok Miguye. Erokamano ahinya. No ka nitiere kendo ka endi Valerie Were wacho ni wimore Trevor ma Valerie aneni kandramu an katito ka endi wima wiler. Erokamano ahinya Valerie. Ndepani nitiere machielo kendo kama dipoka weyo Collins nwaseneno ote mari Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor wimore wamor kendo wabago alam e dala mar Homa Bay ka endi maduong' ne baba Raila Amolo Odinga e seche ma koro ikore mar dhi e debe kuom waketo geno e wach mar AUC. Wan kod jotendwa kaka gavana marwa Nyarwa Ng'aya, deputy mare Honorable Magwanga, speaker, waziri, MCAs magwa Apon wuod Nyaseme kod jobodaboda duto. Mano Jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Koro Laka bende nitiere dala mar Katito kanyo. Aneno mos mari erokamano ahinya. Wanende bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu setimo, di star 860 star 419 hash. To Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV ikar jowete. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien ni jatend migawo machon mar tuke Rashid Echesa nochopo e apis okwach kich mar ndiko dhoge ewi tulo manomuoch e liel moro chieng' ngeso kama ne girakore gi kweth ma sero jaod bura ma Matungu miluongo ni Peter Nabulingo e nyasi ma bende noyuore gi gavana ma Kakamega miluongo ni Fernandez Baraza. Nyuola mar General Dodongo ma hikne ne tulo muoche noduoko siling 50,000 mane ochiwnegi gi Echesa. Kabende negi duoko siling 15,000 be gi dhiang' ma jaod bura ma Matungu nochiwo negi e liendno ka giseyo ni josiasa go norem duogo kata wuoyo kodgi bang' tulo makamano. Lidio Keyo nigi ler mar wach.
Bang' yudo chik ka oyaya apis okwach kich mondo mi gindik dhoggi kaluwore gi tulo manomuoch kar chung'od bura ma Matungu, jatend migawo machon mar tuke Rashid Echesa nochopo ndiko dhoge ka okwach kich. Ma timore kinde manonro pod dhi mbele ewi tulo mane omuoch ngeso mokadho e dala ruoth machon ma gweng'no mosenindo Gerald Odongo, tulo ma anyuola mare wacho ni ne okel gi josiasa. Tulo ma kamano nomuoch e ikono e kinde mane josiasa go ne chal ka gima dwa nyiso pek margi e yor siasa ka anyuola jaduong'no oseyo okang' ma kamano ka giwacho ni ne omonogi iko wuon-gi gi luor mowinjore kaka ne gichano. Donjo mar josiasa go e ikono norocho nyaka chenro mar timo neno kendo kite chako bare gino mane okelo tulo ma kamano. We feel pained. Our father was a peaceful man who these two gentlemen knew. He was their uncle. Rashid Echesa was a friend of our late father. Peter Nabulindo was a friend of our late father who he himself admits gave him advice when he was running for election. And for them to come and disrupt his funeral is totally unfortunate. It's totally unfortunate. We don't know which explanation can be given for that. Echesa kata kamano oseo gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kuom donjo gi oganda mathoth e liendno mane okelo tulo ma kamano. There were hired people that appeared and came into the arena very, very early in the morning. And these were not people we knew. They were rowdy and didn't even know the family members. They had their agenda set to sit on the VIP seats and ensure that they were all occupied. So they had to be begged to move out of there and move further. Now, by 10:30, the entire arena was full. Nilihuzunika kwa kitendo ambacho tulipitia. Ilituweka kwa changamoto nyingi sana. Hata tukakosa mwelekeo ya kila kitu. Kusema ya kwamba tutakuwa tena na siku nyingine ya kufanya ibada, haitakuwa jinsi tulivyokuwa tumepanga. Familia no wacho ni ne giyudo lal maduong' kaluwore ni mwandu mathoth ne okethore ka bende giseyo josiasa go kuom rem duogo wuoyo kodgi bang' kelo tulo ma kamano e ikono. Wengi wakaingia ndani wakapora chakula, ndio caterers pia wakafunga the service. Walipofunga service tena wakaenda nyuma ya jikoni yangu, wakavamia huko. Wengi wakakambia na masahani kwenda nazo mpaka huko chini. Hizo sahani tulipohesabu zenye nilikuwa nazo jikoni kwangu, nilipata sahani nyingi zimepotea. Mano omiyo giduoko ruath kod siling 15,000 manyo ochiw gi jaod bura ma Matungu Peter Nabulingo. Ka bende ne giduoko siling 50,000 manyo ochiw gi jatend migawo machon Rashid Echesa kaachiel gi migoligo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jokanyo e sekta mar somo kar chung'od bura Mandhiwa ne obago romo mar ndalo 2 mar go mbaka gi jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 ma higa mokalo. Romo no ne en mar chiwo riekni ewi courses monego gikaw kod kuonde tiegruok monego gidhiye bang' yudo duoko mar penj. Ali Abich nigi ler mar wachni. Bang' yudo duoko mar piny mar klas 12, wich bar maduong' ma jopuonjre nigo en yiero courses ma ginyalo timo e mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore ma winjre bende gidonje. Kaka yor temo konyo jopuonjre ma kamago, jokanyo e sekta mar somo e chung'od bura Mandhiwa ne obago romo mar ndalo 2 mar go mbaka kod jopuonjre mane oyudo duoko margi ewi courses monego bende gikaw kod kuonde tiegruok ma ginyalo donje. Chenro mane otele gi riwruok mar Mwembe Foundation ka omakore gi mane en jagoro e migawo mar somo Pachoka, Dr. Julius Juan. Inya yudo ka pile ka nyithindo tieko form 4 tuneno ka ji celebrate kendo ji mor kabisa ni nyathine yudo C+ and above. Ting'eni king'iyo kaka penj ringo. Sani yudo ka joma nyotimo penj manyoro ni joma yudo C+ and above e Kenya mangima 264,6 gi wiye. To nyithindo mochotimo penj gin nyithindo 1,900 gi wiye. Koro yudo ka nyithindo ma 1,700 gi wiye ok ong'eyo ni gidhi timo ang'o to gitim nang'o. Jonyuol gi be kia, ji olewo gi nyithindo dala. To kata mana nyithindo mokalo mabiro dhi e university go
okung'eyo ni to ginyalo yiero courses nang'o. Dwaro margi kod chenro ni bende en ng'ado rieko ne jopuonjre mane ok oyudo grade manyalo terogi e mbalariany mondo giyud thuolo madonje kuonde tiegruok mag tije lwedo kane gigwelo kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore mane oyudo thuolo mar go mbaka kod jopuonjre go. Yo achiel monyalo konyogo nyithindwa en kelo gi mang'eny kaka wakelo gi nigi mondo wapim negi ni kisetieko form 4 kata yudo mana E, kata yudo mana D-, kata yudo mana D, kata yudo mana A. Nitie kaka inyal konyi mondo mi yud kaka inyalo dhi somo mbele. Koro ne waluongo jo KUPS, Kenya Universities and Colleges Central Placement Service, mondo bi owuoth kodgi nikech yiero gigo be chandogi. Iyudo ka nyathi dhi gi janyuol e cyber tidhi timnegi piyo piyo to gikiata gima giyiero. It is an individual journey. So they need not compare themselves to what their compatriots may have scored. Jogo mane loso chenro ni wacho ne gigato yawo wit jopuonjre mondo gikaw courses manyalo biro konyogi e chugo thuolo mag tije gin giwegi. Koro kane waneno ni nyithindo setimo penj higa mokalo, nowacho ni ok wawe nyithindo mondo ringe mudho ka gikia kama gidwa dhiye. Koro kane wamako lwetwa to wawacho ni ok walos gima chalo kama manyalo miyo nyithindo gi ong'e gima nitiere mbele. To kwa onge jomosomo moa korwa ka, to mano ok wabi yudo jogewa madhi kuonde ka mondo ting' nyingindhiwa malo. Koro kipuonjogi kama to gidhi giyiero courses mabeyo, courses manyalo konyogi, to giyudo tije programs machalo mag government go. Ka jonyuol bende gijiwo mondo nene nyithindgi manok oyudo grade materogi e mbalariany mondo oyud thuolo mar terogi e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Jonyuol mana kaka jowetewa wacho, gin ging'e ni nyathi modhi e university emosomo. Wadwa ng'iso ji ni TVET education is a clear pathway mar success. En hands-on skill. Mana kaka wasepuonjo nyithindo kacha. Nyathi moa e technical nyalo ndikore en owuon mochako ndik jowetegi. Kata ka tich onge. We have a problem of employment. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi Juang bende isewinjo gweng' moro miluongo ni Obambo mayudore sub-county ma Kisumu West. Mana kaka pile chieng' tich ariyo ka tich ariyo chenro mar ng'e gwengewa ripota marwa Millicent Adhiambo kawuono nolimo gweng' chiro kata center ma Obambo kendo kelonwa nonro mare e yo machal kama. Ramogi Ajuang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyuolore mana e kaunti ma Kisumu, owuok e gweng' ma Olo, Ofuyo, ma odhi Opiyo, e gweng' center kata chiro mong'ere ni Obambo. Ramogi, ka iwinjo nying mar Obambo, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile Ramogi wacho kod paro mopogore mag jogweng' kaachiel kod johala, gino magiparo madinami chak gweng' ni center kata chiro ni Obambo. Tire jodongo machon mane nitie kaendi ka ma oting'o jaduong' Mzee Awiti, the late Mzee Awiti. Mage yawa mano chako chiwo ni Obambo to gimbe kane gisebiro mangiso ni nitiere gik moko mane uso mane chalo kaka ma iluongo no Obambla gi. Koro kane gibiro most of them ne kelo gande i chiro kaendi. Koro nyingno nobiro mane odhi mong'iyo. Kan wadongo nwang'ene na duodi. Koro school ka nobiro school ni emomiyo noloke Obambo. Ka school nobiro gi nying mar Obambo. Koro Obambo secondary notieko Aduodi market. Koro sani kamora mora midhiye to ng'ere gi nying mar Obambo. Koro kane rech ng'eny, kane dhano biro ka mane kalo to kae, joma ne biro nyiepo ne luongo kae ni Obambo. Rech mar Obambo cha. Koro mane kelo ji iluongo ka no Obambo gi pacha. Gimomiyo nochake no Obambo en kuma rech ne tho kabisa chon. Koro ka wan wabiro e yie mwadake, wayudo ne iluonge na Aduodi. Koro Obambo to nobiro nikech mana rech mane uso cha. Ka skul nobiro primary, nochak primary no Obambo. Obambo ne ng'eny e chiro ka. Kendo ne en gima ne uso ka. Koro kane skul obiro to jogo noparo ni koro skul no luong no Obambo. Koro toke no ka koro ndalo dhi koro nying mar Aduodi cha ne lal. Nikech Obambo koro meore, koro Obambo meore. Ma to secondary biro. Konyuolo ka rodo kilonge na Aduodi. To kane johala ma uso rech mag Obambo gi nodonjo, to nying nolokore. Omiyo nochak luongo Obambo kan Obambo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko, koteno kod nono mar nying gweng' kata kaka Obambo ne obiro. We koro wawinj anena
adieri motenore kod kuku mar wach ewi gino madinemi chak gweng'ni, chiro kata sentani ni obambo. Ne nitie din mar jo Katolik to ne kamoro ne suka oyombe le suka kanye ma ne kanisa mar jo Katolik nitie. Koro ne ji obedo mang'eny. Koro giwacho ni wapogo kanisa watero Obambo. Obambo ne en got moro morigo cha. Koro kane ibiro gitero kanisa Obambo, mano higa 52. Koro kacha notimo chuodho. Ka koth chwe. Ne giwacho ni wadwa to kamotuo. Ema koro oae tie got ka obiro go e dho ndara ka. Koro kosebiro e dho ndara ka, koro ipuonjo ji din. Koro ichako puonjo nyithindo e kanisa kanyo. Koro kichako gero skul, koro igero n'Obambo. Iluongo ni sikul Obambo. Koro kane kama ne Obambo chakore. Iwacho ni wan jo Obambo. Nying mar Obambo ni, Obambo en sikul. Kama wantie ni en chiro. Chiro ni ok en Obambo, en aduodi. Tuo moro nogowa kachon mane bamo tieji. Iluongo ni tuo mar aduodi. Omiyo Obambo mwan tiego kani. Obambo tieko wach mar aduodi, koro wariwe ni skul Obambo, Obambo chiro. To gweng', chiro kata senta ma Obambo, humbe landore kod weche kata timbe mage. Wauso gigo machalo kaka rech nikech wachiegni gi dho nam. Koro wayo ni kwa dhi e dho nam mwabiro machiegni to wayudo ka gik ma ikelo kowuok e dho nam biro to donjonwa e chiro, kendo wayudo ka sama gitimo kama to population marwa medre e chiro mobambo. Wang'ere gi tich mar nam, kata king'iyo toka kacha sani neno komo omena. Wang'ere gi kidi, gweng'wa ka nigi kidi kabisa. Wang'ere gi kidi, wan gi kembe marego kokota piny ka, wang'ere go kabisa. Then gi achiel ariyo adek moko kaka Ngware, bende sani chiro wan go kama ber. Then Lambe wan go kale dierwa kama sani nitie ng'enywa ma bende tie ndara kaka kana jandara, nitie matiye pikipiki. Koro wang'ere gik mang'eny. Obambo ka wan gi ab mar bicheswa, wan gi paga, wan gi rari, wan go gal. Chiemo ma rech mawuok e nembego donjo Obambo ka. Obambo kae en aduodi tene ni chiro. Koro ken chiro to ji mang'eny biro, wan gi karo inyalo us dhok ka, wan gi chiro miuse alot, omena gi rech, gik machalo kamago eko. Koro kelo ji ma ji birado ka mang'eny. Koro mano emomiyo nyinge landore kata umbe landore. To bende nitie dongruoge ma Obambo osenyuolo ne jodak kod johala malworani nyaka ne ochakre. Ndalo machon cha kane ibiro Obambo kama niluongo ni aduodi cha, ne wan gi ute adek. Ute adek gi eki ne wantiere gi ot ma iluongo ne od Ondielo, to ne wantie gi od Ago Lazaro, to ne wantiere gi ot mar Ayo. Kanyo ne wantie gi ute adek, magi ute mane wayude Obambo kaendi, to gi samo wuoyo kodi ni king'iyo alwora mar Obambo osemedre kendo population osedhi malo nikech dongruok odhi malo. Ewi mano bende ne wagone sirikal marwa maduong' kokadho through ngaf maner Mama Rosa kan nitie, nomiyo chiro maduong' mane nitiere chiro. Chiro no nowuok through ngaf, to nosebiro manosebedo ye kama koro miyo wadongo mang'eny kendo kelo wala obedo machiegni ma gimoro amora mwanyamanyo sani Obambo kae ok inya koso, obed fruits, obed chiemo michamo madhi e ich kaka mag alot, rech, mondo whatever go wayudo gi e chiro kaendi te gi sani. Ndalo man wadongo to nderni ne richo. Ne wan gi nderni, ndara ne mana mae to ma bene tini by that time tinde kolose oyarore. School ne wan go Obambo primary kachacha, secondary robiro, apani privates moko nitie masani bosebire gweng' ka mang'eny makonyo nyithindwa korka somo. Stima ne nitie to ahinya neno thung'a gi nyiero cha mane ng'eny e gweng'wa ka, lakini sani kwa neno stima nitie, then solar system bendo biro sani. Apani kiwuothe gweng' ka kata sani mier matin sana masani pod onge stima. To wan gachiel chien kocha cha iluonge no Ber Kamoth, kore ne mosebedo koserve area ni kabisa. Nyaka sani en mentie ma wakwa kaponi serikal nyalo kete maino mondo mi ogere, oting'e, okalo okang' mentie, okete manyasani, to nyalo konyowa kabisa e gweng'wa ka. Wan go sutende, wan gi pi, wan gi chiro ne kae. Kata obedo ni Obambo ni kod dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod nitie ma kokele alworani to Obambo nyalo dongore machal kod gwenge mamoko. Nikech Obambo nitie dho ndara, wan wanyalo gombo sirikal ni mondo olosnwa nderni moko madonje e chiro
mondo mi okonywa. Wan gi kembe piny kae makawo kitewa gi rego kokoto, koro giketnwa maino e kembego omed ndikonwa ojendewa gi mondo kijendewa gi kik bed idle sa tibodo ka tije kijendewa gi yudo tije kabisa. Wakwayo street light e iye ka kabisa, at least wan gi taa achiel e chiro kata ok onya chopo nyaka mwalo dho skul kocha. Derni madhi e tie nembe wa kowuok Obambo ok beyo, wakwayo mondo government olosnwa e Obambo kata e gweng'wa Saul waonge gi tap water, pi maringo waonge go e gweng'wa ka, wan mana gi pige mabor gi moko ma private, koro kwa government nokonyowa yude pi. Street lights ye mwadwaro ni mondo sirikal omed kelonwa mondo at least obed konyalo neno kata ng'ama ni kuma bor. Awacho no Obambo chiro duong', security rach, ikwalo dukniwa, polise mobambo onge kamodakie, gidake landi mar ng'ato, gichulo gin giwegi, gimoro timore ka ok inyal nenogi. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'egwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika, Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission, riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod View Sasa. Maso donjane weche mag tuke ni jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo dhi nyime gi chenro mag jiwo tuke kor gwenge kaka yor miyo mijing'o kod ting'o malo talanta mag rowere e kar gwenge mopogore opogore. Dwaro mar chenro no e bwo riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation en mar neno ni jotuk adhula mowuok e gwenge bende chieng' moro oyudo thuolo mar nyiso lony ma gin godo e tuke adhula. Coordinator mochung' ne chenro mag tuke apis Raymond Omolo miluongo ni Michael Odari
mane oloso e boma mag Homa Bay e kinde mane gichiwo gige tugo ne tim mar Garage e boma mar Homa Bay kod mar mbalariany ma Tom Mboya. Ne okoni chenrono geto neno ni rowere oyudo thuolo. Kaka opogore gi German ma gisomo nikech almost sani wadong' mana gi only 1 month to nyithindo gidhi Germany. So waketo gi busy, sports bende miyo gibedo busy, bang' somo ginyalo goyo mpira. Koro mane omiyo Raymond Omolo okelnegi uniform, okelnegi mpira, okelonegi armbands, obro organize mondo okelnegi nets mar nyithindo bogore kat kendo gimotimore maber giriwore gi nyithindo ma oko mondo gibed gimoro nikech nyithindo ma oko bende nyalo bedo ni timo gik maricho. Raymond Omolo omiyo jo Garage uniform bende, to wakwan jo Garage bende Homa Bay ka mondo gibed nyithindo manyalo bedo ni timo gik moko manyalo kelo ne gimoro e mesa. Wamor sana gi projects mag Dr. Raymond Omolo kendo wagone erokamano kuom kelo ji. Sports en gima riwo ji kendo kelo ganda kanyakla kendo medo hera. Koro miyo youth ok bed idol ma pachgi nyalo paro gik mopogore matimo gik maricho. Willy Sang matugo tuke mag golf e kaunti ma Mombasa nobedo jaloch e tielo mar 2 mag tuke KCB East Africa Golf Tour mane obagi alap ma Mombasa Golf Tour. Kata odoko ni Willy noyudo loch gi points 46, ne ok odonjo e listi mar joloch ma kanyakla mane lo gi jotugo J Gitonga, S Taib, M Mariga kachiel gi W Kinyeru maduto noyudo points 117. Kanyakla kendo tieko e thuolo mokwongo kaka team. Tuke mag Champions League tielo mar playoff chakore ayanga otieno ma kawuono ka timbe mane orem tieke